Moko kuom jopur mag kaawa kowuok e gwenge ko mag South Kasipul mane kar chung' od bura ma Kasipul e kaunti no ma Homa Bay koro to golo ywak margi kendo ywak malich mokalo ne tend kaunti no mabende giwacho ni ok osebedo ka ochiwo sir mowinjore ne jopur mag kaawa. Kane giloso koro ka jofwamb weche, jopur go koro to yango kanyo ni kwan mag jogo mabende sani koro to wuok oko mar puro kahawa e gwenge makono osedok chien ka gikwayo tend kaunti no mondo mi wuog oko ochiw negi sir mowinjore. Pigni bi kane jotelo gikelnwa pi waneno ka tich yot kendo tich tiyore maber, warego maber, wayudo neke kahawa ka samirego dwaro pi mang'eny, sami luoke bo dwaro pi mang'eny. Koro sani pi nitiere, koro taya be wadwaro security. Nyinga Tobias Mreri kachako tiyo masin kacha chon ne kahawa ng'eny kabisa mane warego nyaka pinyu. To sani kahawa ok yarego nyaka pinyu chako gimo sa 7 kala mo sa 8 kanyo kahawa rumo. Koro kahawa dok piny mang'eny jopur owe kahawa mang'eny owe kahawa. Ko jopur ne ka kahawa ko ne nono ko ne gidhi we kahawa. Ko nyaka masin gimoro amora okethore kanyo te. Mesana tiete na ruoth omiyo tiyo kanyo iye kanyo to rach. Winter Mundichi mokwongo ago erokamano ne teko ma jatelo oseketo mondo mi okelnwa pi e kar coffee farm ma wanteni. Kanyalo wacho matin, mokwongo ne waonge pi kendo diere mane pi onge no ne ok wanyal yudo kahawa mowinjore maler. To nikech ne wan gi chandruok mang'eny ahinya, to nyaka ne pi yudre ka sani wanyalo luoko kahawa kendo kahawa wuok maler, kasto tok luoke maler wanyalo yudo pesa. Giyie mondo mi gikelnwa machines mabeyo manyalo miyo wabedo gi maler, manyalo miyo wayudo pesa ma ok ni watero coffee mabor eka koro mondo mi wausi. Nikech sama wadhi mabor cha to watiyo gi transport, to transport no chako miyo ohala made wayud cha chako dok chien. Sakayo Ngondo, MC of the area ma South Kasipul. Ayoro Coffee Factory en kama nochakore chon kendo notiyo gi pi mar aora. To ne wagundwa ni pi mar aora miyo grade mar kahawa ok nyal bedo maber mondo jopur oyud gimoro. Kane wakelo negi pi mar floka e kanye ono emane wayudo ka grade omedore. Grade omedore to ok grade kende. Omedre ni nyaka pesa bende makoro giyudo ni malo. Do nase temo manyalo, nase budget ne taya 2 mar sola manyocha gidwaro mar security light. Nikech sola onge odiochieng' molewe ni okoti. Obiro tiyo seche duto, koro onge joma biro mondo encroach makwalo kahawa to dhigo. Wadwaro cooperative officer mondo miwa support otendni jogi okwalo rumo. Mondo wang'iew go otendni. Wakwayo mondo gimiwa support, walos godo kodhi mondo jopur oyud kodhi mondo pur omedre.